pod onego ket lwasi moro maber minone penj mondo ji owuok kamor te. Tok ni jok moko ywak. Kwa tiyo nikech koro sama wawang'wa. Ang'o ma dinyis jopuonj mawinji kawuono godhiambo to gi sirikal bende? Mokwongo adwa nyiso jopuonj ni ka giseyie ni gikawo contract mar dhi nono gi nono. To next time ka ging'e ni pesa ma jogo ndiko negi ni dhi chulo negi, ni dhi chulogi ok en pesa ma giyiego, kik ng'ato report. Mondo walos wach mar nono penj mar nyithindo mar jo Kenya, mondo kik waket jo Kenya e state miluongo ni kiondko kata anxiety. To nikech sirikal, nyaka sirikal style up, giyaw room mondo wa negotiate process mar nono penj, mondo kik waket piny e reports ni igo ji gi tear gas e marking center kama wadetermine life mar nyithindo jo Kenya. An mane